Ni jotelo magwenge maramola saba location maidore ya Lai County Masiaya okwamondo me owek siayo jopiny kathuoge gi joket mwandu ma ochopo Siaya. Jogo ma ochung'ne jopiny kambi mula ma Shanta Gold ka otelnegi kod Benson Okingo ywak ni nitie jotelo moko ma thuo jopiny gi joket mwandu kendo miyo joket mwandu ringo ka gikoni jopiny wito thuolo magi mag dongruok. Ne giloso kotenre kod ng'anyo ma osebedo ka ibago mag kwedo kambino mar Shanta Gold makoro omiyo moko kuom ji owito thuolo magi mag tich. Giro giwe japiny oamua kanono gi oserumo to japiny one ni to kanye mahinye mok nyalo miyo kambi dhi nyime to kanye maber kode monyalo donje ma mondo mi kambi oti ka japiny gi kambi gin gimoro achiel. Kendo wasewuoyo kaka oganda mondo mi gilos thuolo joma rome bachego jorom thuolo godiechieng' pachgi maber cha gikel ni jopiny godiechieng' to joma dongo girome kodgi nyalo bet ni ginyalo chi samoro joma Santos engage gi samoro chamo pesa machielo kata ketho to gitamre wuok oko godiechieng' nadi ke incitement kata chiko koyie ni incite ng'ato to gimomi incite ng'ato ok inyal produce elela mondo ne nikech wasetemo kaka an personally asetemo kabisa mondo aluongi e mesa mondo wabed piny mondo walos kwe mar ramola to ok giyie mondo gibed piny nikech gintie gi wechegi moko ma opondo. Koro un jotelo madongo munoko kanyo keto nuromo to ugoyo godo kambi ok wabi miyo uthuolo to wadwa wewu e lwet sirikal. Ng'anyo ok watamore kech mano ten gimo yiene jopiny lakini kung'anyo tung'iyo yo mung'anyogo nikech ng'ato ka ng'ato nigi right mare.